Alwora mar Nyanza e boma bul mar Nyanza Council of Churches omedo duondgi e jiwo twak e kind jatend piny William Ruto kod ogai mar Azimio Raila Odinga. Jodolo go kwayo twak e kind sirikal kod jotend Azimio kaka yore jiwo kwe. Giwacho ni kata obedo ni ng'anyo en ratiro mar oganda, liet mar siasa ma medore e pachoka nyalo nyayo tugni kendo ketho lwasi maber ma Kenya osebedo godo e kinde kod tok yiero ma higa mokalo. Bende gikwayo obila mondo kik ti kod teko mang'eny kuom jopiny matimo ng'anyo mamuol e pachoka. We are also appealing to His Excellency the President to wave down and agree to meet with the leaders from other political divide and discuss problems bedeviling the country as currently as they are. Peace can only be achieved when parties agree to sit down as a nation. We are further appealing to the President to urgently address the cost of living. Mano Mataya beach karapar jotegin johawi emomiyo wadobedo joteg to mabendo wuo maber e kitabu mar Isaya 1:18 ni biuru koro puro kachiel katijo bedo makwar kare mondo gibed matar kaka theluji kwa bedo piny mwawuoyo to wuoyo biro konyowa.